Adwa mana wacho gimoro matin ahinya. Aneno ka osiepa Obuya iye wang' kabisa. Obro go ng'ato ka matek kabisa. Ah, no, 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 no. Lakini gima nyaka wawach ma en adiera ni jo Homa Bay, ng'ato ang'ata modak Homa Bay nigi right mar go kura kumoro amora modwaro Kenya ka. Mano mokwongo. Okay? Nikech chik mar Kenya omiyowa nafas no ni wanyalo gone ng'ato ang'ata mwadwaro kata obed independent, kata obed jo UDA, kata obed ja ODM. Owadwa wacho ni jok moyier Homa Bay ng'eny gi gin jo ODM. Mano ok omino ni jok manogo kura duto nogone kura ODM. Nitie jogo manogone William Samoei Ruto kura. To gin gi right mar timo mano. To liel kotimore dalau kake mar Sir Charles Ong'ondo Were, joluo ok bagua ni ng'ama biro e lielni, kata janeko biro, kata guogi mane gweng' te biro. Koro in dibed ni in ng'a manyalo wacho ni in ng'ane ka ng'ane kik ubi e lielni? Mano en makosa mokwongo. Mar ariyo, en ni jogo mawacho ni ka en ODM zone to nwaneno Migori ka gin gi president. President ok en ja ODM. To jogo mawacho ni ka en ODM zone, onge kuma president ose favor e Luo land moloyo Homa Bay County. Nyiso ni obiro nikech oloso osiep gi jogo. To ka dibed ng'ama nade ma kawuono iloso osiep kendo wamiel ma wamiel kabisa to kiny tiyanya ni ok adwar jogeni ka. An emihera nikech an president koso idwa hero nyaka jogena. Iwinjo gima wacho ni Joyce? To ahinya ahinya nuwinjo ka Dr. Oburu owacho ka en Migori ni jok gi ang'o momiyo gidwa ng'ok e tiendewa ka to gin oko. Either in kodwa wan e sirikal ni kata uonge. Gavana Wanga nyaka wuog matek mondo owachnwa ni o support Ruto koso onge ka Ruto. Nikech osiepwa cha owacho, wan ok wawacho ni State House odhiye, State House en mar Jopiny. jo UDA, o en mar jopiny. Ok kamano nowacho kamano. To osiep iloso gi wat. Ka osiep iloso gi wat, en ni sama idhi lime cha, en be kata jogene obiro limi, nyaka ibed mana gosiepno. Kik wabed uru ni ka wan dala, to wadwa siemo wang' jo Homa Bay ka gima gin nyithindo. To ka wan oko kocha, to wan oyie go mbaka, wan oyienwa ni wago mbaka kocha. Onge ng'at ma is more important than the other, mano e gima awacho. The most important thing ma nyaka wawach ni kwadwa wacho tho mar Ong'ondo Were, an nyocha aromo kode machiegni, en ng'ama nyocha walosogo. To ahinya ahinya ne waromo kode e ndege chieng' moro kodhi liel dalawa. To onyisa ni Michael, owinjore walosi nikech nwamayi kabisa. Kendo na an nan kanyo kwamayi, nachung' MP. Onyisa gi dhoge, kaeto onyisa ni bi walosi nikech gik moko koro nyalo bedo maber. Ne gimecho, to gin be chalo mana ni kaka ne gimecho no e kaka gimoro marach ne nyalo timore negi. Iwinjo gima Agwando awacho? ok adwa ng'adi. Ah, watieko atieka. Riteta matin, Kasetieko Jera. jaduong', in nok ichung' kuma nachung'e, koro awacho gima in ionge. Ok kamano. Nafas, gima awacho en ni gigo duto miwacho ir Sir Charles Ong'ondo Were, an nok ang'eyo. Nikech nwanene e TV, to wanene Kasipul kamano. Nafas maduong' mane josiasa wa nigo, ahinya ahinya jo Homa Bay wanene nigo, ni gikwa ni sirikal maknwa uru ng'ani. To kik uwach ni sirikal gini koro chalo ni gini nok wasign e broad base. Ng'ama nosign mondo ng'ato oneg ng'ato onge. To kane ging'eyo gimoro, ni gimoro chalo ni sirikal notimo, to kikole out, iwach ni sirikal emotimo ma, ma e gima otimore. Ok ni wadhi kucha to waywak kabisa, kwa wacho ni gini kok olos maber, to wan be ok wanyal bedo gi sirikal ni. Iwinjo gima awacho? Jogo onge ng'ama nyalo bedo e sirikal no kok en Raila Amolo Odinga. Ka Raila Amolo Odinga owuok, gin be giwuok. Onge ng'ama nigi right kanyo moro nyalo wacho ni an adwa bedo e sirikal ni. Facts are facts. Onge. Koro jok mawacho ni gini kok otimore to wadwa ketho